Tich abich mar jumani tarik 10 dwe mar abich oyangi kaka odiechieng' mar yweyo. Kaluwore kod oboke mar piny owacho, oket tich abich tenge mar timo rapar ne ji manowito ngimagi e masira mar oula e kuonde duto e piny Kenya mangima. Odiechieng'no bende jo Kenya te biro pidho yiende kaka osebet kitime e higa mokalo e nyasi mar pidho yien e piny Kenya mangima kata National Tree Planting Day. Jatend piny Okoni Maeri en achiel kuom okenge ma sirikal medo keto e rito alwora kendo chopo dwaro mar Kenya mar pidho yien bilion 15.